Geno mara nyakwara Moginirio makare machiegni weche manyien makagi kacha nyinga Milton Ocheng. Chenro mag somo e pacho ka koro kidek bedo gi chochni e tam mar adek mar somo mahiga ni tok riwruok mar jopuonj mar NAT kokalo kuom jagoro mare maduong' Collins Oyuu chiwo ne duol mandiko jopuonj e tich TSC notis mar ndalo 7 mar bago ng'anyo. Oyuu wacho ni notis no ero biro rumo ayanga saa 6 mar otieno mar tarik 25 mar dwe ni mar 8 higa ni, kendo japuonj moro amora kik dhi e skul kochakore tarik 26 dwe ni ma onego bed ni yawe sikunde. Bende omedo ni gino momiyo giluongo ng'anyo e pacho ka en nikech sirikal kokalo kuom duol mandiko jopuonj e tich TSC odagi chopo kare winjruok mane gikete kokgi higa 2021 nyaka 25 rem machwalo ne bengi omenda mag hola to gi mamoko. Mar ng'anyo en e chik ni kapok ichiwo notice nyaka register dispute gi Ministry of Labour. Mamano wasetimo. Wandiko notice watero ka TSC manyiso ni ng'anyo nitie. Jopuonj ok ne yaw sikul tarik 26 ma saa 6 motieno ma tarik 25 japuonj osechako ng'anyo. Bare ng'anyo e ute gi ma ka piny ru en ng'anyo mochiek. Ma ng'amo ok dhi e ng'anyo ni ok wane ang' nobed machiong'ong'o moro. Jopuonj osewinjre to ma e duond jopuonj. Riwruok mar josiasa mar Owere mong'ere kaka Ground Team oseo jatend piny William Ruto kuom dhi nyime gi luoro gwenge ma pacho ka kendo chiwo singo mathoth e kinde masingo manochiwo mar chulo anyuola jogo manowito ngimagi kata yudo hinyruok e ng'anyo mag kwedo chik mar omenda to pod irito mapok ochul. Kotelnegi kod jaod bura ma Embakasi East Babu Owino kod nyawadgi ma Githunguri Gathoni wa Mushomba, jaod burago wacho ni Ruto odok e chenro mare mar chiwo singo bang' singo e kinde manyuola moko e pacho ka to pod dhi nyime gi manyo jogi mane obila olal godo kata chielo gi magina. Bende giseo bad migao mar obila kuom rocho chenro ma ka okang' mager ne apisa mag obila majendeke manotiyo gi teko mathoth e kinde keyo ng'anyo. Feel you are showing them contempt by ignoring all their issues and reverting to business as usual mode while they are hurting from the burdens imposed on them by the failures of your bad policies. The young people are not happy with the fact that you have refused to offer compensation for the families whose loved ones were shot and killed by the police on the instructions of your agents. The young people are unhappy that you have refused to pay for the medical expenses of the people who were wounded by the police. The Gen Zs and millennials of Kenya are unhappy because you have refused to free the youth who were abducted by the police. And you have refused to drop the trumped-up charges against the peaceful demonstrators who went to the streets to ask for good governance of their country. Now, this is my concern and our concern as parents, and I'm sure this is a concern even for many parents who are following us. It cannot be that a country that is governed by the rule of law, over 61 people dead, and only one case can be accounted for. Yet we have seen 2 foreigners missing somewhere in the boundaries between Kenya and Ethiopia. And we have seen the IG and the acting IG and the DCI personally go to that area to locate 2 foreigners who are apparently missing. Governors mawakeini mapacho ka dhi mbele kod limbe e kaunti ma Machakos e yor sumo paro e weche mag telo kod dongruok. Kotelnegi kod gavana ma Machakos Wavinya Ndeti, jotelo go limo chenro mopogore mag dongruok matimore e kaunti no ka gisingo tiyo kanyakla madongo counties magitele. Giwacho ni maeri en achiel kuom yore mag neno ni jotelo mamine omedo mbi mag telo ka gichwalo chenro makare mag dongruok ne jopiny. Governors go tingo Gladys Wanga ma Homa Bay, Cecily Mbarire ma Embu, Susan Kihika ma Nakuru, Fatma Achani ma Kwale kod Anne Waiguru ma Kirinyaga. Sisi tumefurahi sana kukuja hapa leo kuona kazi ambayo Governor Machakos anafanya, kwa sababu sisi kama kina mama wa magavana kina mama tunataka kushirikiana ndio tusaidiane
tutoke hapa tuko G7, yani gavana 7 wa kina mama, tuende 24. Mtashikilia gavana Wavinya Ndeti. Mama peke yake ndiye anaweza fikiria pia mambo ya gender based violence. Kwa hivyo Wavinya, mama Wavinya, wewe ni 10 straight. Wangapi wanasema 10 straight ya Wavinya Ndeti? Wale wengine wangoje wakuje 2032 kama Wavinya bado anapanda juu. Even as I stand here in my county Nakuru, last week I had 3 women killed in a certain vicinity. So gender based violence is real. So asante for the work you're doing, and may God continue to give you strength to work for the people of Machakos. Amen. We would want to work with all of you, all of us, so that we can take care of our people. We know our problems, we know what they are. And if we can work together to make the lives of our people better, even bring them here, do counseling, and make them even go back at home and live together in peace, and so be it. Johala e chiro Mamuoro ni mayudore ka chung'ot bura Mamuoro ni kono sani koro wuok tung' mosruok Koten County ma Kisumo kaluwore kod chal mar chiro no ma giwacho ni ok ber kod lwasi mar ohala. Johala go wacho ni jaorak mane omi tij gero chiro no ne otimo tich moyuothore bang' muonyo omenda makore lach gino makoro miyo koth donjo nyaka e chiro. Gibuogo ni gibiro chungo solo suru ne kaunti ma Kisumo nyaka los chiro no maber ni mathoth jonyiepo sani oringo. Muhoro ni en achiel kuom bombe 5 mane oyangi Koten Gavana Nyong'o ka moko 4 gin Maseno, Kombewa, Ahero kod Katito. Auso kitungu, tauso nduma, to kane wane iye ka e stall nogolwa oko ni golo asbestos iketonwa mabati manyien. Mabati kokel to kel mabati mafake. Mabati mafake koth chwe kendo koth go stall sawa sawa. Stall olokre cool kar puko yugi. Stall otimo chuodho sawa sawa, lumo twinya ke wi stall malo. To oko kama wantiyo kama noketwa open air wayoro chuodho ka koth ochwe tiloke iuse i chuodho. Koth goyo makaka watimonge. President marwa ma en Mr. Nyong'o obi ong'iane, omiyo johalo okwamo wagomo ni okwanyal juogo. Nyaka chieng' moro achiel losnwa waonge nyaka cho. Chiro top. Kendo top maradier makiani jo health ni kure mondo bi one kaka chiro top. Kata unu mubiro nyithi mon wetena uneno ka chal nade o top maradier to juok to wajuogo pile. Koro ne wakwayo president marwa men Mr. Nyong'o obi mondo konywa. Koro wakwayo governor marwa mondo obi mondo at least mondo wa reason kode pamoja. Nikech mind in shady work manotimore ka. Mamano gimo konya yie. Koro ber ka be jo uso yudo gimoro ma ndara ber chiro maber ka koro ka kata wachung' ka to koth go to wane i chiro. Mamano gimo ok nyalre. Sekta mar limbe Mombasa, jogo manie sekta mar limbe Mombasa ochako chenro mopogore mageto lombo welo e yor nyiso kido kod timbe dhodi mopogore ka dho nam chumbi e kinde ni maskunde olor ma bende oganda mathoth timo limbe Mombasa. Nyasi no motisi ni Mombasa Tourism Fiesta timore e alap Mama Mangina Waterfront kendo ibiro yawe ayanga kiny chieng' ngeso kendo biro kelo kanyakla johala kaachiel kod rowere man kod talanta mopogore magibiro nyiso jogo moyuoro. En nyasi ma bende igeno ni geto kelo lokruok e sekta mar limbe kopogore gi wach yuoro dho wedhe. Otende madongo kaachiel gi kuonde mamoko ma welo thoroga time limbe kobiro Mombasa. Mombasa Fiesta ni tamasha ambalo tumeleta tukikusudia kuinua utalii katika eneo hili na ikizingatiwa kwamba hapa Mama Ngina ni mojawapo ya vivutio vya kitalii. Kwa hivyo tukifanya hiyo Mombasa Fiesta tuna mambo ambayo tunayalenga na mojawapo ni kuona vipi tunaweza kuendelea kukuza na kuboresha utalii katika eneo letu hili la Mombasa. Ikifahamika kwamba Mombasa ni eneo ambayo inaeleweka kwa mapochopocho na machakula ambayo yanavutia. Kwa hivyo ni fursa mzuri hususan wakati huu wa likizo ambapo shule zimefungwa kuweza kutuletea watoto hawa na wale wenzetu wanaotoka maeneo ya mbali kuja kujaribu na kuonja zile tamaduni zetu za watu wa pwani. Tumekuja na hii concept ya Mombasa Fiesta hususan kuleta activities katika eneo hili letu la Mombasa.
tutakuwa na activities tofauti, exhibitions kutoka state corporates, exhibitions kutoka private entities, biashara za kibinafsi za watu ambao wako katika eneo hili letu la Pwani. Kutakuwa na fun events, music events na empowerments generally ya vijana na talanta zao mbalimbali katika maeneo haya. Romo mar gero udi manengo gi oyweyo pacho ka koro dojo odiechienge mar ariyo e boma ma Mombasa. Jokanyo e sekta mar udi koro dwaro mondo piny owacho kod joket mwandu mag ji giwegi omany yo mar duoko piny nengo mar udi pacho ka mondo mi okony thoth jo Kenya. Giwacho ni udigo winjo kony jo Kenya mathoth ne onge nyalo mar bedo gi udi mabeyo, mak mana ni beche miyo jogo iko manigi nyalo ema ng'iewogi. Maeri dwaro mondo mi otim kokalo kuom wito oko chutho osuru mijuogo mar udi. We are not producing enough houses as a country. Basically, as a country, we are not producing enough houses. And the houses that are being produced is by the private sector. And the private sector does it for profit. So therefore, they are very expensive. So while the demand is 250,000, the 50,000 is done by the private sector, and they charge high premium. And that's why we have an increasing number of slums, because people cannot afford. Remove people from living in abject poverty and slum dwelling conditions into what we call dignified housing and really adequate housing at the end of the day. So we'll be talking about affordability, we're talking about integrity within even the work that we are doing as professionals, and also about delivery. And so we brought community members to come in so that they can actually engage with the professionals as we come up with combined solutions that actually go towards driving the cost of housing down. About people doing the right thing. For example, adhering to the building code and the various regulations and the guidelines that have been put in place. And essentially just being true to the issues of quality materials and quality workmanship. That is what is lacking first and foremost. Jopur kod johala mawuok e Nangope County ma Nyandarua koro ywak ewi mwandu mawuok e piny libamba ma Tanzania magiwacho nomiyo nengo mwandu magiuso koro lwar piny ahinya. Jopur go lieko ni e thuolo mar dweche ariyo mokalo nengo mar nyanya kod otungu oselwar piny gata malo 50 nikech thoth gi wuok e piny libamba ma Tanzania. Kaluwore kod jopur ma uso e chiro masoko Mbaya e gengapa ma Nairobi kochomo Nakuru, nengo mar otungu kilo achiel oselwar piny kowuok e siling 130 nyaka siling 70, ka nengo mar nyanya crate achiel bende oselwar piny kowuok e siling 3,200 nyaka 2,500. Jopur ko bende ywak ni osuru mathoth kod medruok nengo mauta e moko kuom achiedh nade madongo ma johala go kale gi e kindeni. Tarora oria thoko kuhana kana kwina irio kana irio ni igwe Ingawa na ile bei inanunuliwa huko yenye tunauza hapa sisi wote, kiangalia kama mafuta iko juu na vile tunauza kwa saa hii na kwenye tunaitoa na kuwa saa hii hatupati kitu. Hii yetu ijakaa vizuri kwa sababu ile fertilizer ilikuwa fertilizer mbaya yenye haikufanya mimea yetu ikue vile inastahili. Kwa saa hii bei ya nyanya imeshuka sana, lakini kwa shamba tunauzia kwa bei kali sana. Kuna gari ambazo zinakuja kuuza nyanya huku sokoni ambazo zinaangusha bei. Nyanya kwa saa hii tunanunua 2,500 na ukiweka kwa gari ukileta huku sokoni hata iwezi kupea faida. Nauza carrot, although bei ya carrot iko chini kidogo, lakini kwa shamba iko juu. Lakini tunajaribu tu kidogo kidogo, lakini hatukosi kitu ya kukula. Tunashukuru tu Mungu. Sasa tunaomba serikali at least iangalie maneno ya ushuru baada ya mafuta. Wao wanatuambia mafuta iko na bei ya juu, sasa wanabidi wanunue mizigo yetu bei ya chini. Weche mag tuke ni tuke mag rugby mag Dala Sevens oyudo sir mar omenda maromo siling milion 3 kowuok kuom kambi nyuamuna mar Kenya Breweries
e bwo brand mare ma Tusker. Tuke go dhi timore gi kodirani alap ma Jomo Kenyatta Kisumu. Dallas Sevens oseyudo huma kaka achiel kuom tuke mag rugby midewo mokale thurka. Now, rugby has always held a special place in our hearts as Kenyans and as KBL as well. This is all because we hold the same values, right? Our brand has a long-standing tradition when it comes to celebrating Kenyan sport and talent. And today's announcement is a continuation of that proud tradition. Yakораmogi mane mokelo e giko mar weche manyien ma kagi kacha koromo saa 1 Ramogi TV bro kelo ni kendo weche manyien mag ang'ich welo to saa 3 weche manyien mag oimore. Nyinga Milton Ochieng' Awuor, bed godhiambo mokwe.